Machiegni nyakora Mogajwang' koro ni mondo wadhi e gwenge ma Kisumo kocha kama nyawadwa Millicent Adhiambo bende oseikore e yo makare mar mondo omiwa weche motenore kod odiechieng' ma idhialo kawuono. Odiechieng' ma kawuono nyakora Ramogi piny ngima dhialo odiechieng' mar dho mama kata dho oganda kendo kaunti ma Kisumu bende ok odong' chien e dhialo odiechieng' ma kamano. Kotelgi kod jatend migawo mar weche mag tuke kido kod kit chwech Beatrice Akinyi oyango ni nyasi mar dhialo dhowa en mano mitimo tarik 21 dwe mar ariyo higa ka higa kaka yor paro ne oganda kit oganda kod timbe mag oganda ka olero ni obiro tero e od bura matin ma Kisumu mondo mi okal chik maketo odiechieng' ma inyalo yalie kata mana buche e doho gi dholuo. Chenro ma okoni biro miyo oganda yot ahinya to jogo ma hikgi oniang' kata maonge kod lony e weche mag dhok jowagunda bed gi yot e winjo kaka itayo chenro mopogore opogore mag buche. Adani mondo koro ni nyakwara Ramogi watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo kantiere Kisumu mondo mi waler kotenre kod odiechieng' ma kawuono ni. George Bati achiel kachiel kwawuok Mama Grace Onyango Hall kuma bende chenro mar dhialo odiochieng' dho mama dhi e nyime ka bende wan kaendi kod minista ma ochung'ne weche tuke mopogore opogore manigi bago chenro ni kawuono mondo mi wanyal dhialo godo odiochieng' dho mama. Mano dhok mokwongo ma ng'ato kuongo ng'eyo ka onyuole ma ong'ere go ni anto aja kanye in ija kanye. Ka ok aketho seche nyakwara Mogajwang' gi odiochieng' ma kawuono ni endi abro teri achiel kachiel ir welo mane bende noyuoro kaendi mondo onyal puonjore kod oganda Luo mondo mi kik girweny kuonde ma giaye kik dhok lalnegi. Ginyiswa ni to bago chenro ma kamaendi ere kaka bro konyo oganda to gigeto ang'o kod chenro machalo kamaendi machiegni. Ang' nachak kodi Ngire mondo mi inyisa ni to bedo kod chenro machalo kamaendi ma bende en okete odiochieng' midhialo e dhok mama mano dhok mokwongo ma ng'ato kuongo ng'eyo mong'ego ni ah an aja kuma kama. Ang'o miyo uketo chenro ni endi to ugeto kode ang'o? Gima waketo kano ok en marwa, en mar piny mangima. Nyinga iluongo ni Professor Owino Reo. An Professor of Linguistics mane osetiyo e universities mamoko kaka Moi, Maseno, Jaramogi, Great Lakes ma local ka be asetemo. Sani to ok an e any of the universities tatemo keto weche mag dholuo gi obed makare. To UNESCO oseyawo gini kendo oyange e piny mangima. Chik ma UNESCO nigo en dhano ipuonjo maber kochak puonje gi dhowa. Kendo Kenya osetimo mano kane wachako bang' uhuru ne wachako ni jo klas achiel nyaka adek itiyo gi dholuo ema ipuonjo gi go. Koro kae kisungu kawo bang' kochopo klas ang'wen. Kata jopiny ok nokawo mano matek to mano osetimore jomoko mano dwa timo mago ong'eyo kaka indiko dholuo. E tok mano UNESCO noneno ni kara koro gima ber to higa ka higa giketo odiochieng' moro. Gin godiochienge mang'eny ma UN oketo. To mar dhowa ni kawuono mwatimo ni Kisumu gonyo dang' nobed the only county motime timni kendo wageno ni gibiro time higa ka higa to ka gitime to jomoko biro ng'e berne. Mano e kaka omiyo watimo gini kawuono. Ok ni wami jomoko mondo ong'e dholuo molowa, to en miyo ji paro ni to wiwa wil nang'o gik mwatimogi. To dhok mar dholuo king'eyo, ting'eyogo kaka yien ma bungu mane konyowa, ing'eyo kaka alwora marwa chalo nade, yien mane wapidho mane tinde wago piny go nying gi be lal. To nying dholuo dhok man to wacho kolal, to walalo kata timbewa. Koro kwaselalo timbewa to gima waluongo ni culture biro bedo maonge. Dholuo ni e dero mar culture to e dero mar oganda gi timbegi. E, ka dhok onge, dhok mar mama to koro onge gima watimo. Erokamano ahinya. Koro kabiro iri aneno kirwakori ahinya manyiso luo kitwa gi timbewa. Inyalo mana nyisowa gimomiyo irwakori kama chakre wiyi gi odunga miting'o ni orengo. Kapok inyisa ni to bende ineno ka oganda luo oluwo yo maber kata lai maber kotenore kod wach wacho dholuo. Ichako na gi nyingi. Mokwongo nyinga iluonga ni Moses Okech, an ja Ugenya. Awuok Kisumu Museum ema nitie AJS kata African Journal Shield. Erokamano ahinya mokwongo nyikwa Ramogi Ajwang'. Kaluwore kod nyasi ma kawuono ma oik e dala mar Kisumu Mama Grace Ogot, omiya mor maduong' moloyo. Nikech ma parona kitwa kod timbewa. Luo kitgi gi timbegi. Weche kinde mathoth oganda mathoth waseweyo timbewa ma kata nyithindwa ok ong'eyo. Rwakruok na marwako kawuono ni e, inyalo neno ka arwako ogudu moro e wiya. Nyalo buogi. Kata nyathi moro nyalo buok. Mano nyiso ni ma en jaluo. Ma en ogudu kata osimbo mar jaluo. Mano nyiso ni mano jaluo asili. Orengo ting'o ne en orengo mar kwe kata mar loch. Ka intie kamoro morengo nitie, mano nyiso loch to kod kwe kar kanyo. Kineno ka ting'o kagno mantie kar kaendi ni, en onyiso osimbo bende mar loch ni jali endigo en jal ma owal e kithor machal nadi kata nyandho marom nadi e iluo. Pien ma e rwakruokwa machon ne warwako gik miluongo ni omethe. Ibiro ng'iyo mbele na koni tinwang'o ka nitie moro molier matin. Matin ni endigo iluonge ni omethe. Oumo mbele. Chon ne wawuotho ka wan e duge, inyalo umo mbele kende, to kigwenyori kod ng'ama chielo tichako iwinye chien, oumo chienni koni endigo. Mano e kaka ne rwakruok. King'iyo batha koni, ne wan kod pien miluongo ni pien nyadiel. Mano mane jaluo nitie godo. To notime kaluwo ni juogi emokete ni mondo orwak gima chalo kamano. Wang'iso kitwa kod timbewa kama wan ka. An gi gimoro kae miluongo ni gara. Gara no en kod ranyisi mare. Ne en raluongi kata tinde uluongo ni ong'we yamo. Mae ong'we yamo mane miyo watudore kod juogi. Seche mane iwinjo ka jal moro ogoye piny, to nitie tudruok mane kinde to kod juogi madhi kod sigia to dhi kod sira to kod gik makamago. Kuom mano en ni ahero dhowa ni kabisa. Timuru kinda to kendo akwayo jo oganda duto te nyikwa Ramogi Ajwang' ni mondo wapuonj nyaka nyithiwa dhowa mondo mi ong'e. Kik iket nyathi kod dho wagunda kinde ka kinde. Ket nyathi ing'ise ni ma en dani, ma en kwaru, ma en wayu. Ni wachomo gonde madhi mbele. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kabiro ir minista ma bende en e wuon nyasi e Kisumu County kaendi kotenore kod tuke mopogore opogore. Ang' ninyisa mana piyo piyo ni to nyasi ni ugeto go ang'o e Kisumu County kaendi. Bende en gino ma ibiro ket kinde ka kinde mondo mi oganda onyal yango dhogi, mondo mi oganda kik rweny, mondo mi oganda ong'e ni to an ka ja Kisumu, aja Kisumu makanye, ka ja Homa Bay, aja Homa Bay makanye machiegni. Erokamano, an iluonga ni Beatrice, an e jatend migawo mar tuke, kitwa gi timbewa, chwechwa, to gi chenro go mag joma tindo, to gi nyithindo matindo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mong'ere e piny mangima. Kabila ka kabila riwore mondo gibed kanyakla, mondo gipar kitgi e yore mag dhogi mane giwacho dhok mar mama. Koro wan kaka migawo ma chik oketowa ma en achiel kuom tijwa monego bed ni watimo. Mondo ne wawacho ni kawuono ni wadwa bet kanyakla mondo wariwre gi jowa mondo wapar dhowa kaka oganda ma en dholuo. Koro odiochieng'ni kwabedo kode, pok wabedo ga kode Kisumu ka, but wawacho ni kochakore higani, koro wabro ndiko tarik 21 ka tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa. Wabedo kanyakla mondo wariwre, mondo wawach dhowa, mondo wang'e gik mang'eny ma ok wang'eyo gi dhowa. Ng'ati iluongo kaka an iluonga ni Akinyi, to samoro ok ang'e ni ang'o momiyo iluonga ni Akinyi. Koro kwabedo kanyakla kamae to miyo wapuonjore. Ang'e gimomiyo iluonga ni Akinyi, ang'e gimomiyo ng'ati iluongo ni Atieno, kata gimomiyo kamoro iluongo ni Kajimbo, Kano, kamano kamano. Koro wapuonjore mang'eny odiochieng' ma kawuono, kendo amor ni ne wan gi nyithindo mang'eny manie skul ma be puonjore mobiro ka mondo ging'e dhowa. Koro an adwa kwayo kendo awacho ni kaka jatend migawo ma achiel kuom tija en loso chike. Wabro loso chik kaka Kisumu kendo wabro tere assembly mondo kale, mondo wabed godiochieng' ma wan kaka jo Kisumu, kata kidhi ofis kama offices mag sirikal nitie, to chieng'no en chieng' wacho dholuo. Mar ariyo bende wadwa ni mondo walos chik mondo od yalo bura ma wan go Kisumu ka, gin bende gibede gi section moro kata odiochieng' moro ma chieng'no iyalo gi dholuo, ma dani mani dala madwa winjo ni to od bura cha iyale nang'o, onyalo winjo. So mano gima wadwa timo kendo wadwa ni mondo walos chik. Kendo akwayo jowa ni wan duto kamoro amora ma wantie, ok ochuno ni nyaka ibi mana kama wabeteni, to kama intie kawuono ka in gi nyithindi e ot, wach kodgi dholuo. Mondo ging'e ni mae dhowa and wan kaka joluo mae identity marwa. Kidhi kamoro kata kidhi ei wagunda to kiwacho namosou eka gidhi ng'e ni ia kanye. So dhowa no en gima nyaka wabed mamorgo kendo akwayo ni mondo wakawe kaka wan kendo wadhi kode mbele kendo kaka county wabro bedo gi chenro higa ka higa tarik 21 dwe mar ariyo higa ka higa. Ero kamano. Mana machiegni aneno kichopo nyasi kawuono inyalo mana chako na gi nying nyisa ni iwinjo nade chopo e nyasi mar dhialo dhoigi kata dhowa dho mama mane okuongo wuogo kodi kane onyuoli king'iyo kamera. Iluonga ni Doreen Auma. Kawuono an gi mor mang'eny ahinya nikech kawuono ayudo puonjruok mang'eny koa kuom jomadongo mantie gi twak mang'eny ma wan wakia. Koro kawuono chon wantie gi luor mang'eny nikech gik mang'eny ma ipuonjowa en mana sigana mawinjo kuom parents ma nini ma gin ema ne gineno. Lakini kaka kawuono koro okel tugoni mokel nini chenro ni wasomo ma gik moko mane wakiaga wang'eyo ni jok mabiro akang'wa tokwa gidhi yudo gini nikech gini kaka osekele ni mobiro kama ochak puonjwa godo ni gin be gidhi yudo ma dhi puonje gidhi puonjre. Koro ka gidhi puonjre no wang'eyo ka gibiro malo cha gin be gidhi ng'eyo gima ne wan be waneno kaka kawuono ni. An gi mor mang'eny. Erokamano ahinya. Katieko mana machiegni ninyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono chwori gi kaka? Agoyo erokamano mokwongo nyinga iluonga Calvins Otieno kiero jogo opaka ni wuod Nyaboro. Agoyo erokamano ne kaunti ma Kisumo mar tayo nyasi ma kawuono ni nikech sani king'iyo kata e buora e boma kae mar Kisumo iyudo ka ojende olal mang'eny. Iyudo kata ka gintie e town dhok ma giwacho ok en dhok ma oyangre mwang'eyo mar dho mama chande. But wagoyo erokamano ne kaunti ma Kisumo kolore gi loch mar mama kae nikech iyudo ka kendo joma mine be ema wan godo ka be mang'eny. Koro omiyo agoyo erokamano, amedo puoyo kendo adwaro ni gini omed dhi mbele mondo ojende mang'eny omed yudo puonjruok kowuok kuom dho mama. Kwayo mane ma in go ne jonyuol ma sani konyuolo nyithindo nyithindo ok mi nyinge manyiso ni ojaluo inyalo wacho ang'o gi jogo ma bende ok dwa ga yangore ni gidwa wacho dholuo e kind oganda kiyudo ng'ato to en odwa mana ni owach kodi dhok ma gisumo kaka Kiswahili kata English. Mokwongo kuom jonyuol ma moritowa iyudo ka sani iyudo ka jonyuol onyuol to mich nying ma gikwongo miyo nyithindo gin dho ma oko ma libamba. Iyudo kichako nyathi nying moro ma wazungu. Wakwayo ma sani nikech kata an iluonga ni Calvins Otieno Mondi. Nomiya nying moro ni Brighton but mano nadhi agolo. Koro kwayo marwa kaka ojende wamedo sayo kendo jonyuolwa. Kunyuolo nyithindo are sani migi nying mowinjore kendo umed luwo chike maluowa ka joma chon. Kaka nimiyogi nyinge mag iyudo ka ng'ato nochak nying dagi, nying kwargi. Koro wamedo kwayogi gi maintain macha iluongo enhance the diversity. Erokamano ahinya. Mana kamano George ka gisewinjo oganda gi mor kendo gidhialo odiochieng' dhowa ni endi ka gin gi mor mogundho ka ging'eyo ni chakre kawuono oganda biro chako wuoth manyien kendo rwenyo ma giserwenyo godo ka giwe dhogi kendo giwe kitgi gisumo kido ma ok ne onyuolgi godo gibiro chako yo manyien sani mondo mi ginyal mor kendo giyang dhogi kamoro amora ma gintie ka gipuonjore ka ging'e ni ah anto ang'e yora anto ang'e kuma yae ang'e gunda ang'eyo gima chalo kama dhoga nyalo wacho kamoro amora ma antiere ka onge gi luoro kata gi bwok moro amora kata in kara ng'ama ng'e ni in e studio kanyono ageno ang'eyo ni imor nikech dhok mwawacho ni ema sani oyang wang' jowi mwanyalo wuoyo go goganda ma kata mama mani ot kucho nyalo winjo weche manyien kaka medo tucho gi dholuo moyangore mobidhore ma ok gibed gi penjo mopogore opogore ni to ang'o mowacho kanyo gi dho jowagunda. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche manyien mamedo tucho koni kod kocha. George Bati. Erokamano Nyamile.